en nyathini. Ah, bolo kende. Koro adhi yalo gi mesa ka mesa ni nono kata ka diyo dilima ka. Wang'iya kaka inende ng'iyano, ing'iya ka wuonu nade? Ne matin. Aweyo nen mari. Nyae. Aruda. Nadhi ati agol kaburi to ogola kidi. Ai. Dala nyocha okwe malich miwuoro ni kilor alora ni to kisran te oduogo e dala. Tindo yoka yoka mogo to gima gikonyo go bende. Sharif, An baba. Sharif yo. Eh? Diguta aguta e ot nyaka okinyi. Ni pod ayweyo kanyo dakika ma matin ba. Ki nyiso ni kichung' e laro kata ithung' ok iywe. Ok awacho ni iwuothi, awacho ni chung'na ka ada wuoyo kodi. Ichung' kama ber, ok iwuoth. Asewuoyo mondo iwuothi. Ang'o mitimo ot kanyo? Ang'iyo mana TV moro kanyo ero, lendo moko kago ni. Mama untie ot kanyo. Eh. Iwinjo gimitim? Mm. Puodho macho ma tok ka ng'ane, tok ka migoyo. Ing'e jadolo migoyo? Eh, pastor. Ee, wadhi doyo kamoro nche nodong' na kanyo ndama apar. Koro ema adwa ni ikaw kwer seche ma wuoye ni. Onge wach madwa winjo tok mano mondo wadhiyo. Ateri adhi asiemni kama idoyi gike. Timwa, pod ing'iya. Reti. Nyaka nyo lor sikul iwang'a wang'a moge misoyo e itu gima ikonya go. Baba kwer nyako wigo taweyigo. Iweyago kanye? E puodho. An anyalo doyo, adoni to school fee be an machulo. Koro adhi ado sani. Awacho ni dhi do. Mano e wach mwacho. Ni wadhi e Adenyo ni puodho. ok anyal dhi puro e puodho sani. Dong' apa ni ng'ato kuong dhi e puodho eka duogo madho gimoro. An an tich kech notama ga baba yawa. Iwinjo? Nyocha wacho ni ok bi kawo dweche adek kapok okawna P3. Ok bi kawo dweche adek. An mawach ni dhi do an pile madhiga doyo gi iya nono to kaduogo tayudo ka mama oseloso nyuka to wabilo ni an wiya ng'ich in ma wiyi tiyo. Ido ineno kiduong'. Ing'e ni tera kasare wach chiemo ot ka. Ineno iyi Abiro manyo fundi jacharan, fundi charan mondo ong'ad ini mondo odi. Itera kasare wach chiemo puodho to kong'isi wach to ok idwa winjo wach. In idhi di, ing'ado ka tichako ing'ade ka musalaba kama tidiye mondo mi ikawe kuon matin moromore gi yweyo nino. We ng'iya gi wang' mamuoch ka wang' nyielo momuonyo diel. In nyathi mochaji kabisa. Nyithinda ang'eyo maler. Ang'isi wach puodho koki duok itero kweno kanye? Bas an to ok dang' adhi apur yawa. Awacho ni idhi e puodho tek yot idhi e puodho. Fitina ma meru tiele iti go ibiro ng'e ni ng'ama wuon dalani. Kare we achiem mondi alafu adhiyo. Ng'ato koseyieng' ka wang'e dhi go kwer dhok achiel ok kuon dhi wuok chak lwar e puodho. Ng'ama oyieng' nosetiyoga. Wuon Sherif en ang'o miketona ne nyathi gi koko ya? Wang'o in idondri ga gi Eh, nyathi ni eh, mbasni koro ga. koro en nyathini ok en nyathiwa. Ai, idwa dondori gi nyathi marach. Ema penji. Nyathi kosenyisi ni dwa bilo gimoro ok iwuo chiem koko wuog odhi taloso gima aloso e ot. Ka wang' oduogo kode idhi miye ang'o? Sherif nyathina ber kacha alosni gima ichamo. Iwinjo, iwinjo. In iwuoyo gi nyathi, nyathi orwako ogudu, irwako ogudu, ok inyis kata nyathino ogol kata ogudu e wiye. Ang' ni ka wuoyo tadok ne nyathi. Bede ng'a ber. Nyathini Sherif mokwongo- nyathina bed kanyo atedo ni chai imadho koka idhi e puodho. Koro en nyathini ok en Ka nyathiwa. Ok idhi. En nyathini Eh. koro ok en Ok nyathiwa. odhi. Puodho ok Ing'e odhi. nyathini kata dibed ni ibiro kode we bed ni support e mbele ni. Ok na support Ibiro kaka miya nego iwuoyo. nyathi gi rungu. Ni chako wuoyo sadi. Ni chako wuoyo gi nyathi sadi. Nikech wadak kodi dweche chiegni mar ariyo gi nus tisenyuol. Ah. Nyathi mane minyuolo gi dweche ariyo gi nus. Eh, koro abiro kode. Ha? Koro abiro kode. Kata ne ok iting'e to nitie yo. Ah, we pimo wiya. Dweche ariyo gi nus mwadago inyuolo. Dweche ariyo gi nus Iseneno inyuologo. ng'ama onyuol gi dweche ariyo gi nus. Nibiro ibiro yudo ka an gi ich. Koro nyathino nago dalawa. To kendo isewacho. Iwalo gi pacha. Isewacho. An akia nyathino nanyuolo ka Ikawo nyathi tielo kuom fitina fitina. Chieng' moro liel mono bed dalau ni idhi e liel. Kiduogo igoni mana simo. Wuon Serif we pimo wiya. Ibiro Iwinja? gochini ni kowri gi sanduk. We ok pimo awuondi. wiya gi wach nyathi midondo nago nyathi pile ka pile gokinyi kokinyi. Waluore. Fundi matwang'o lewni cha. Otimore nade? Adwa nodiyi nyathi, nyathino tera kasare wach Nitie moro. kama noseket ka ni diye ji. Adwa nodiyi nyathino. Iwalo. Ee. Kinya dhi amali to dhiyo, nyathina to ok dhi. Akweri nono. Gimimiya be onge. Sawa. An miwuoyo koda. Idwa nawach kodi ang'o? Koro puodho cha odhi gi Asewacho, buya. asewacho. Odhi Full gi stop. buya sani adhi rundo gorogoro sani siling mia. Okiero tiwe. Ara Kang' nyathi makati ibiro onge. tuliwa kaleng'ora tugo thuon kuon gi Niketo nyathi nyathi. gi koko ni nyaka nyo nyithindo olor skul. Ema Nyithindo penji. nyathino tim nang'o? Ema penji. We pimo wiya. Kuon dong' ipuke odheru ka pile ochamo gi nyathini. Dondri kidwa dondori nyathina nyaka chiem koka dhi kuma dhi e lew chunya. Sharif nyathina wategni chiemo. Bing'e ni nyathino mi baro longega mang'eny ni loko piende Kama nyathi. nyo nyoche igine kama nyoche dhi e amali. Pile ka nyathi dhi skul go. Ema nyisi. Longega di mawito kibaro ni Mondo piende ang'o nyathi. timre? Longega dong' mibaro ni loso Loko piende konya nyathi. nyiewo napkin. Lew chunya we wuoyo koda. Kotina mar 7,000 tadwaro. Eh, natero kanye? Ok ni bari loko ne pien, adwaro kotino. Koti mane Natero otwang'na kanye? gi fundi malich. Mm. Ni baro Bi do ikelnwa chiemo. Nyathini ok abi chwado. Ma nyathi ma ok apon kata kede nachwado. Ma gaga head tagweyo. Tadhung' ariwo ariwa lwetega ariyo. Kagoye mok olwa tamedo gi tienda. Dhi adhiya thuon adhung'. Mana kaka dang' ago ng'ama duong' e kaka abiro dhawo kode. Ka nyathi to kuon wang'wenyo kode. Lweta pok odok e san en lwete osedok. Kuon kende ong'wedo ong'wenyo mong'ado mading'wen. Tino chwanyo. Eh, idhi kanye? Duogane ka. Sarif, duoka. Duoka, idhi kanye? Nok adariere ndara kama. Apenji. Chung'i ne, iringi idhi kanye? Adariere ndara kama tina. Ing'e ni oda ka eming'wenye kuon othonje loso mana gokumboni. Oda ka. Oda ka. Baba korka kuon kuro tidonda. To dong' ok gi nyathina nyaka ng'isi adieri, ichwanya. Nikech gik mitimo gi nyathi marembe ok nyal timo. Gole oguduno oko. Ei, ogudu ni kora. Ket oguduno piny, ket oguduno piny an mawacho. Wiyi otimo yugi malich iloko tako kure. Koro iwe Rastafari neno oko. Ema penji, iwinjo. Oyuma manono ok adwar. Meru puonji fitina, chieng' moro nowuog noonge ka. Nyinga to akanyo nang'o iketo Iwinja? Dwaro na ne nyathi ogudu piny koso Sherif kwany ogudu na irwaki. Kwany ogudu na irwak piyo. He. Iwinjo. Kar mondo mi ka ogudu iting'e lweti ilwaro ne nyathi ogudu. Iwalo gi pacha Sherif dhi kuma idhi adhi ma Kata nyingi sama to wuoyeni anyalo go simu He. makendi, iwe ni an gi an To gi shit kikendi nyathi. be ok ibido machal koda. Ka nyathi bor ka ton sitima kama konyowa Dong ga mago dala. bor bor jokaneu. Kanewa mana nyathi duong' dweche ariyo mwadago kodi tinyuole wacho ni chal. wach dweche ariyo akia. Nyathi ndi chal gi An ichamake nera. e odni. Nyathi nya chalo gi nera. Ichamake e odni. Dweche ariyo ng'ato Nabiro nyuolgo. ka thunda e. Iwinja? Ema penjo dweche ariyo ng'ato nyuolgo. Sarif dhi tugi kasetedo kuon tibi chiem. Ibaro wiya gi koko. Dondri. Ai, mane kiti chal gi suchi no kata gi kalani no de berni. Koro ka duondi oketo sura to ber. Uwang'o joma kendo. Uwang'o ji ndi. An ayie gi sura to kare gima wuok e sura to lich ma. Nyathini ok chak cham. Eh. Nyathini ok chak. Wang' nyathino ka chiemo to lwete na kaw mawit magoye e kor ot. Ni ng'wenyo koda kuon kaka ng'wenyo ni matero e dhoga to en osetero. Nyathi daba, nyathi daba e kuon. Ok timre. Di nyathini no te ibiro yie. Nyahera wuoyo tiling'. Ibiro yie. Ibiro yie gi nyathini no. Kia ng'ama ne wuon gi mane ng'wenyo kuon be. En wach kuon manade ma baba sik thaga go mana dala dala dala. Ok dabed kata dala maywe. Eh. Eh. Ama mana ibed e ot ni oseluonga. En mana ni adhi apura adhi apura apuro mana eh apuro kata pok achamo gimoro. Kuon machamo gotieno iwuoyo na ma moingo kata ika. Kawuono an iya wang' gi dalano ma kata nyawenegi. Eh. Eh. Dire. To nade? Ang'o miluongani? Nade? Ida kadha kadha nade? Idhi nade gi skul kama? Adhi maber. Niyudo marks adi cha? Max nere timo nade? To kata kopenji marks nitie sida. Dong' in ing'e ni un nyiri maa e gweng' ka kata ka ng'eyo onge sida. Eh? Mano wachni. Wachna gima ichungani. Nyingi en ga ng'acha te. Kare ni ichunga kikia nyinga nang'o? Dong' adwa ng'eye mi achungi yawa. Kare ni iluonga nang'o? Ang'e nyingi achiel koro in gi nying achiel ka nying wuok kama. Eh, mano e nyinga. Nyingi en Twire kende. Mm. Oh. Mm. Oh, abi abe gipaka ga ni sari. Oh, Mm. Koro ichopo kanye? adwa dhi omo pi. Idhi omo pi kanye? Mana e ndara kacha cha. Ok dang' akowi. Ah, ah. Adhi Eh. kenda kaka awuok dala. Ah. Ok mama kube nakowi ko yawa. Ah, ah. Mm. Aw, adhi kenda kaka nawuok dala. Nang'o? To an adhi kenda kaka nawuok. Onge gimomiyo kowa. Ng'ato kokowi to ang'o timore? Kowi mokwongo ikowa to atiyogo. Dong koro ising'e aseng'isi ni nyi aseng'isi nyinga. Wewa adhi kenda. Nan gi surprise moro ma adamiyi kakowi. Mar ang'o? To kiya ya kowi to amiyi e yo ka o- Mano surprise mar ang'o? ka ler ok ber kata ka imiyi. Miyage mana ka ang'iyo. Eh? Ah ah, pesa. Pesa ok adwa. Nang'o? Ah ok adwa. Icha ihero kar ihero ga ng'adi ang'iew. Ah, wan gi odwa nigi gimoro amora mwachamo. Ok adwa. Koro itedo nyaka mkati e odi. Eh, wan odwa kanyo nigi gimoro amora. Ok adwa pesa. Ka ka Pesa ok adwa. to gikawa kawa kata ok Ok idwa. adwa. Kaka wang' ning'e ang' ning'e tije kata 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 ka en ei kube ka ang' Ok adwa. Tama timi ya etire ma ang'e. Ok adwa. Inyath maber e gweng' kama lich kare ite ma to be osedhi okak. Tindo matinde gi. Ok ikaw akawa pesa. Ok adwa. Koro asayi gi pesa. Ibiro adwa. gombo pesa. Pesa wan wakaw pesa to wan e pesa. Kara adhi ang'iew ni gari. Ok adwa. Wan gari dong' baba nigi gari. Dalu. Nyathi nyathini. Toto. It says Serif. Mwalimu. What's the problem with the a human being like this lady? Iluonge ni Tracy. Ok Eh. ok en human being. Speak English. Is a Tracy. Is not a human being. Apenji. To Serif. Be ing'e ni to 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 oh, mano to kisungu mane? Huh? Ni is a Tracy. Huh? Huh? No, a point of correction why ni she is a Tracy. Ok a Tracy, she is Tracy. She Tracy. Serif ba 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 uchandowa gi pesa mar biyo ji. Eh? He, at the same time when I cross alongside or shamba la wa wanyama, eh? I caught you with this lady and then you say a lot of correction masebedo ka ako correctigo in your English book. Eh? Mwalimu ma watna. Huh? Ma watna. Mane? Ma. Teresi. Yes. Donge isomo Nyangoto? Eh. To are you related? Koso are you relatives? Eh. Answer me gi Kisungu. Yes. Are you relative? Yes. And what are you doing here? Confusing nomenclature of passenger passing by. Huh? Like me, I'm the teacher. Eh? I need answer from you. Answer me. Ne to Dhiang' notho dalagi no ong'isa na dhi aom ring'o. I will confuse your reaction at the moment. You need to in one serif. Eh? Sani to ichungo to nyathi wadu ka dhi omo pi. Eh? Eh? In it isetimo ang'o dala? Eh? Asemoto. Serif wich matek iwacho ni strong head cannot build a bridge. Wich matek ok nyal gero to olalo. Eh? To strong head bro gine dismantle the bridge. Eh? Mm. Eh? Mm. An e japuonj mosani to ong'e gweng' kate. Eh? To kidwa miya to wich teko to nyathi skunda in fact, eh? Parents gintie dala. Huh? Mm. Gintie dala. Eh. Oh, come with me. Come with me to Tracy. Yes. Go fetch water. Go and fetch water. Idwa yie to ato. Kata beno doye. Chuna ni mondo koro awinji. Adhi ang'i puotha kenda. Inya we nonyuol nyathi ni konyori ni yudo ng'at mabiro konyi. Nyathi okawo kit min gi joka ni mage. Nyathi wiye tek mana kokoko. Ndalo mar paro ndalo machon ne kwara gi ne nyodho wi okoko. Okuko ichamo achama to kichopo e wiye, iwuo mana ikaw kit kit kama asiso e dhogi. An moko joga dalani. Dalani ka nyathini ok ogine to an ema ginene. Chado ka weche dwa tamo. Gokinyi ka piny oru, dhako en mana ei ot. En mana gimotimo e ot malong'o be onge. Gimotimo e ot malong'o bende onge. Nyathi to puonjo wich teko. Nyathi dwa nong'wana, an nyathi dwa nong'wana. An nyathi dwa nong'wana. Dalani olap olapa kolwar alwar e laro ka to dalani okethore. Olapa kolwar ka dalani okethore. Nyahero we walo koda. We walo koda. Dalani abiro ng'ulo law makech. Bandera na photo upepo. Ang'o? Ang'o? Miidhori na it nyathini ang'o? Ang'o? Miidhori na it nyathini ang'o? Is this your product? Kaka isewachono. Eh? Kaka isewachono. Oh, this your product. Eh. Sharif ang'o otimi miywak? Oh, Mwalimu Iwinjo ling'e sama joma chuo wuoyo kendgi. how are you? You are good, correct. Is this your product? Yeah. Eh? This your product want to confuse another product. Ai! So another product is another one property. Nyathina matin ni to dwa Nyathini wich teko nonegi Sarif. Sarif tinga nogweyi ne wich teko. Onge, ito nyathi ok idwar. Ang'o ma Serif otimo oko? Nyathina ma pod tin ni. Okay, for so-called serif, it's want to confuse some other property of someone, my and in fact, and student. Ai! Ai! Oh, Ai! kaka to ung'eya to e gweng' ka an Joshua the headmaster. Japuonj, japuonj. The teacher. Mwalimu. Yes. Tiji ler, onge nyathi minyalo angone. Eh. Eh, tiji ler an a support nyathini. Kata ka sani miwacho ni idwa goye gi kite to ayie kwanyoni. Eh. Eh. When I was a passerby passing along the road. Eh, eh. Oh, I caught a quarter to this product of Sharif yours. itimo ang'o? O confuse another product. Mwalimu yuda ka penjo Tracy ka be oneno na misoji nago ka ndara kacha. Tracy to ng'a, Tracy to ng'a, Tracy to ng'a. Yes. Mano nyathina mane? Classmate ne. Yes. Kwani ok onyal penjo Do nyathi nyaro muga. gimoro? To Tracy. Inyalo penjo nyathini Ah, ah, jal miwacho Sharif seche adek. in rach, Mae ati gima teacher be nyathini yudi e yo. otimoni. To Ah, ah, irach nyathini. a point of correction. I'm the one who is accusing this product of yours too. Eh? So we are mondo uru mondo awachnu to I elaborate some gigo into details. Japuonj wene mondi. Eh. Kapok iwuoyo, an ma wami ripod nyathini. Eh. Kech kaka ikele ni nyalo weyo ni samoro an kod wach moro. Mm. Nyathino roma gi wich teko. Nyathino liwa ka nindo gotieno, ka min gi omondo e puodho. Nyathini nodeya seche ariyo. Nitiere gi iwacho ni mano iluongo ni the boy has a strong head. Strong head. Eh, odeya seche eh. Ma ko go in Akawo pithiri. ndi na ndi Winji. but ibiro bedo confused. You Akawo pithiri. sisters. Mm? Tok decho, aringo akawo pithiri. Mm. Omany nyathini dweche ang'wen nyathini onge. Min gi ni ema osaya ni mondo ang'won-ne. Mm. To nyoro ka nya wuoyo kode mondo mi wadhi odhi odona puodho. Mm. Nyathini kawo kwer use kor yo. Ai, that To duogo ni kwer olal. Mano koro waluongo ni en thief, en a thief. Mwalimu Kaka iwachono, You kaka are, you are iwachono. thefting. Kaka You are iwachono. thefting and you are thefting your gine, your father property. Joshua, You are kwer ne ot your ka. father account of farming utensil. Kwer manade manie ot anyi kete kuro. Mwalimu babu angona. Angona. Nitie kuo machielo japuonj kapok idhi mabor. Yes. Nyathini liwa kasewuok. Mm. Madhi e puodho nyodagi ni en ok odhi e puodho. Eh. To giwinjore gi min gi gitedo toka ka Mano onge. en kuo. To gichamo te ma giluok sende. Mano ok kuo. That's another problem. That's we are calling kitchen stealing and confusion of husband and wife for the child. Mano Pimna gima maler gima is nyathina out. ni otimo. Gik midonjego mana Okay. otim ang'o? Oh, oh, Mondo ang'e. Echa ne ok iwinj gik mana Eh. wachi ni seche. Kisungu bet chando go inyalo lero. Oh, Kata matin. oh, ayudo ka to nyathini ni to odwa to o confuse nyathi matin ma eto manyako. Iwinjo? Iluonge ni. Mano iluongo ni Teresi. Teresi to ok some e sukunda mae ma an apuonjo. Eh? To it was very painful and very, very vigorous, confusing my mind. because of the product that I want to correct and put on the line. Japuonj mano ok dholu pod ilal ne mama ni wapenji siling moro apar nyo olal e ot kata nyachich nyathini momaya pesa. Yes. Nyachich nyathini nyo Koro, omaya koro pesa. mago are the evidence. Nikech Koro ema penjo ni dang' imiya thuolo asete japuonj No, nikech dwa- koro sani to en e lweti. ato to to iwe ni to to onge go. Siling apar an ema nakwanyo ewi kitanda. Mano siling apar mana miyo nyathina nodhi onyiew go sweet. Nyathi nyathi mineno ni dwok siling apar no. En oluonge oluonge ni ten bob. Eh. Ema no odwa confuse go nyathi cha. Pesa na. Eh, eh. Pesa Pesa ni- na. Tracy pesa madam ni- ya siling Pesa apar we nadala. duoko na pok adwaro. Pesa no pok adwaro. Awacho ni nyathi nyo omaya. To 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 o o owacho ni move out of my side. Nikech anyalo ri ri Bi ka, idhi kanye? ri skul no. To to odhi mondo itim itim gimoro to e ot e ot kanyo. De onge mamu kanya goyi round kick ok ing'eya. Ah, ti- ti- Gi teko manono. I- To kwani min gi no to timore nade? wuon Japuonj nyathini nok onego bed ni ting'o ne kede imba ka ija makosa. Nyathini ni rado kata go head ma kata kung'ielo ruelo. Koso ni Nyalo luo ni dondori file gi nyalo nyathi yie. chalo mana gima nok inyuolo nyathino. Sani wan jopuonj wang'awo kabisa e wach cases mag Kata ka kes takonyi yalo, an chief akonyi yalo. Nyathini wang' ni kichako iyudo japuonj. Ha? Kata in ing'e ni kaka ne dwa gwe round kick no to en gi thuolo mar to gine gima dwa convince go Eh. mondo mi ubed to jo onyuol to Japuonj konya. omaka makare. Ko ah wan mana jonyuol makare. Eh. An be an mana janyuol makare. Japuonj konya. Ka nyako ni wadago dweche ariyo gi nus. To osenyuolo nyathi. Ok ema chanda gi nyathini. Aso wich ma nyathini nigo. Ok en wich odep kwara. To kata to baba Mopogore gi wich odong' gini. Birth certificate mondik to Ondike nying o nyingi cha. Mama ni ondiko chemel ka kia. Eh? Ondiko ka kia. Eh, to dongo to iwacho ni to onyuol e ot ka. Eh, Eh, mano mano iluongo ni that's your property. Japuonj idok ne mama ni. That's your Ihero wealth. dondori. Idok ne mama ni. Ihero japuonj. dondori. Ok adog Tiekuru ne. gi ka chuo kiun an aol. Eh, to min Serif An. to imbe tem ikawo jukumu mar to puonjo nyathi ka bende chuori to puonjo nyathi. Awinjo. Eh, usedak e piny Nyathi nyamin. atim nyathini nade japuonj. Rieko ni ne ma koro narito mondo mi nyathino joga. Eh, to de ok en te teko mara Eh. momiwa gi Eh, sirikal. eh, eh. To da advise ni ti inyalo to thung'e gi jwala. Jwala. Iwuonde. Eh. Serif to Eh. to kelna pi modho e bedroom ka. Eh, eh. Kobiro. Eh. Arwako bene to Arwake e wiye. wiye jwala. Japuonj. Gi agocho to en Eh. mana ni mana to to ko adva Dong' mane idhi chiena ya japuonj. Eh. Dong' idhi chiena. Luoro gima tama nindo. Chieno to odak odak adaka. Eh. Eh, kata direpe mag to gwe to yie naraka. To ng'i be ichieno gi. Eh, But Koro- antiere gi meeting moro. Eh. In just suffer To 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 gamichichago japuonj. Ni ok inyal wuoyo king'iyo rangach wang' min oda ming'iyo tir yawa. Puonj ni umedo gi weche moko. Iwinjo Hmm? to ing'e ni wang' januoya ma kata gima rach wang' idwa mana onuore iwinjo. Dhi, min oda ni neno ka rach machal nade. Ah, Ii. Ok orach ahinya. Eh. Ai, ni japuonj jowa. Japuonj obiro ka kisungu madongo dongo madongo dongo. Nyaero. Dong' kawuono to iyie. Ayie. Eh, kisungu nitie ga oko kagi. Eh. Ai, wuod jokobisa ni puonjo. Ai kuome. Silit mar koti kende duong' ma ni puonjogo. Nyathino to oromo ok nadak.